Paragraf O. Ogai mar doho manosidhi rutaya kendo jalar kom jatend piny Kenya yiero mabiro kod otiko ma United Green Movement David Maraga dwaro mondo mi duol mochung' ne yiero e pacho ka oketi ler chenro gi duto mag ikruok ne yiero mabiro kowacho ni gidwaro yiero ma uyanga. Fomaro e kaunti Migori Jojuma miwaler. Maduondwano mar United Green Movement kata UGM ne odhi nyime kod limbe magi e kaunti e pacho kae ka odiechieng' ma kawuono kweth gi ka otelnegi kod ogai mar doho machon manosedhi rutaya kendo sani osinjo dwaro mare e laro kom jatend piny Kenya David Maraga ne olimo kaunti ma Migori. Maraga ne otelo chenro mar apis mar UGM ma Migori kapok gitero limbe e gwego ma Kuria. E kinde twak mare Maraga ne wacho ni yande gisebedo kod twak kod tend IBC e weche mag neno ni yiero otim e yo ma uyanga kendo gintie kod geno ni ywak mane gichwalo idhi keti e tim. We are observing keenly how the government is funding IBC and the kind of activities that IBC is engaged on. We will talk more as we move. We actually paid a courtesy call to IBC offices, met the chair, the vice chair, and a few commissioners. We raised the issue of technology, use of technology in elections. We were particularly concerned with Smartmatic, the company that has been used in the past, and the assurance we were given is that it has not been engaged. They are going to call for bids. Somo ambalo tumelipata au neno ambalo tumelipata kutoka kwa wananchi ni kwamba wamechoka na uongozi mbovu uliopo kwa sasa hivi na wako tayari kwa ukombozi ambao unaletwa na bwana David Maraga. Jalar kom no jatend piny Kenya kod otiko mar UGM ne owacho ni ka oyudo thuolo matelo e higa mag 2017 to piny Kenya dhi yudo lokruok maduong' ma oting'o kedo kod mibadhi, rito chike ma pacho kae kaachiel kod mamoko. Two major pillars of our campaign. The first one is the rule of law. And the constitutionalism and the rule of law. Constitutionalism is the implementation or the compliance with the constitution. That has been lacking, and as a result, as a party, that is what we are going to urge very earnestly to make sure that we deal with impunity. We want everybody to understand that there is nobody above the law. I will, when elected president, be the first one to obey the law, and I will require everybody to obey the law. With that, we will deal with the issue of impunity. Gikwayo duolo mar IBC mondo koro bi odhi nyime kod chenro mande kombulu oko mag apisas mag IBC e sub counties. Here is going to be a very important vote because of the way the country has been run, because of the state in which the country is. It is important that every Kenyan votes next year. So we are urging those who have not registered as voters yet to please come up in these last 2 days to make sure that you register as voters, because your vote is your voice. Asi wananchi wa Migori County wajitokeze kwa wingi, wachukue kura. Imebaki leo na kesho. Kwa hivyo tunawahimiza sana mjitokeze, mjiandikishe kama wapiga kura ili tujiami kwenye hii safari ya ukombozi ambayo bila shaka tutaweza kuwaondoa hawa ambao wanaongoza nchi kwa sera na nia ambazo ni za upotovu. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ogai Madun Burama, National Liberal Party